electric transport system in Uber style. To jatelo ntiere chenro makamano waseneno bende koteme county ma Nairobi nyadi ng'enya ahinya osetem mondo mi ket kit nyamburko miwacho ni to thothne luongo ni gidwa decongest ei boma. Wachni sana jo boda boda gi jotukutu gikelo ga midhier. Ang'o modhi tiyo mopogore gi county ma Nairobi? We ketho chunji program wan koni ber. Wan koni kipimo gi Nairobi. Pile yudo ka iwacho ga ni ng'ama dwaro ng'eyo masud mbele nyaki bed ni ng'iye gima timore ka jirani. Samoro waseneno koko kowuok gi jotukutu e chuny boma ma Kisumu. Koro nyiswa nang'o modhi tiyo mopogore gi jo Nairobi madhiyo ni oganda ok obedo gi tungni. Nairobi ok ka jirani minyalo pimwago. Onego ipimwa gi Kigali kata Addis Ababa. Mage jirande mwang'eyo ma wan gi league. Nairobi onge kodwa league. Gimwatemo wadwaro ni the transport sector jo Nairobi biro ga bet kodaka. Gindiko na barua na dhia los kod gi Nairobi. An adhi loso kod gi Nairobi. Adhi dwe mar 11 first week. Jomatatu association ma Nairobi. Gimwadwaro ni transport sector obed gi salaried payment. Transport sector obed gi yuto maber, obed gi mtokni moting'o yo, obed kuma kata king'eni tiye kaka ne Kenya bas nitie cha tichame msara titiyo. Koro wamitend county ma Kisumu dweche adi mondo wane ka electric vehicles kata geche matiyo kod sitima tiye chuny boma ma Kisumu wamigi nyaka karang'o jatelo mondo koro wambe waketi atiyo. Miwa higni 2 nikech en gima nyaka plan nyaka walos gi ji companies gi be nyaka bi magi los gi ji muwa winjire ok en gimi chiwa ti riembo ji nikeluru motorbikes mag petrol go ukaw ma miwa 24 man pango ma wan go ncha sedi ma present gine pinje mopogore ma Kisumu ni na se present e Kigali na se present e Addis Ababa na se present e West Africa ma Kisumu masani ng'iyo kaka nyalo kelo wachno mondo otem to bro tiyo nikech wadwa ni nyithindo obed e organized transport system magi yute. Ok ne ka transport system sani en gi gimluongo ni cartels. Ng'ato kosekaw route ne tinyewo ni sani miye to keto ji kanyo wachoko ne pesa to bro miye. Katende go ema ketho transport system. To kidhi midhir joweg mtokni midhir joma tiyo mtokni go miyudo kaka ginyalo tiyo. Tiyudo ka bro bet maber malich. Kiwe na Abala okaw bath ndara okaw teto pange mtokni to okaw pesa godhiambo to keto militia gi joma goji mane miketho go transport system. Erokamano jatelo ntiere chenro bende manoketi mar Uhuru Business Park ma bende nyaka sani pok opong' kendo pok jo ohala donje